Ojwang apis Jamin buche gwenge manyanza e okang' mar keto tich makare e kind jotijegi notimo romo mar ng'eyo chal mar jotich mamine, romo manobagi e boma ma Kisumu. Mana ka jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu, Purity Ruhama lero. Jatatije Jamin buche manorenso Ingonga nowacho ni chenro makama bende ne en mar paro ne joma mine ber mar keto chenro mag ngima gi nyime kendo makore kanyakla e kinde duto. Apis Jamin buche bade manyanza no baguromo mag joma mine gi thor wach mar twak e weche ngima, konyruok kaachiel gi tuo kansa mar thuno e kind joma mine. Nyasi makama ne obiro e sama piny ngima dhialo dwe mar tuo kansa, ka bende ne okelo kanyakla Jamin buche kaachiel gi apises mag weche thieth maduto ne jotwak e achiedh nade mag paro, pimo tuo kansa to kod ngima joma mine matiyo e apisi mag piny owacho. Jatatije Jamin buche Zarenso Ingonga nowacho ni chenro makama bende en mar paro ne joma mine ber keto chenro mag ngima gi nyime kendo makore kanyakla kinde duto. Yeah, this is the ODPP Nyanza Region Ladies Conference focusing on wellness of ladies, more particularly breast cancer awareness. And as we are all aware, this is the Breast Cancer Awareness Month. That is why we decided on our ODPP Nyanza region, headed by the regional head, decided that this is the time this conference ought to be held, showcasing the importance of women, more so in wellness and leadership. Ne owacho ni joma mine loso atamalo 58 mag apisas e duolno kendo gimako lemo madito mating'o bedo jong'ad buche. Omedo ni ngima makare miyo joma mine bedo gi paro maliw mar ng'ado buche e kinde tijgi. ODPP, about 58% is women, and that has made them also to be in leadership roles. For those of us who are interested in public interest matters, we have the Ojwang case, the guy who is alleged to have been killed in police custody. It is being headed by Madam Wangui, who is a lady, showcasing the fact that women in office have been given leadership roles insofar as prosecution is concerned. Jalup jatatije mar duolno Jacinta Nyamosi korka kore nowacho ni romo makama ne en mar miyo joma mine thuolo mar sumo paro e kindgi giwegi kaka ginyalo rakore gi achiedh nade mag tuoche mag paro, kosingo ni apisi mar gibiro siro joma mine kinde duto. This is an opportunity for us to have the women open their spaces, let them talk about it. When sometimes you break down not because the work is too much, but because of going through some trauma together with the victim. We also want to listen to the experts, the psychologists, the doctors. What will they tell us? How do we cope? You know that people sometimes self-medicate using maybe alcohol to kind of cope. Let this be an opportunity that we don't need to self-medicate using very wrong methods. Bende ne olero ko wito oko weche mafungore ni apisino wito oko buche moko e yo ma ok dhi kare, kowacho ni chike matayo kaka inyal wit oko bura moro amora nitie kaluwore gi pend chik namba 157. I want to also bring out that the Article 157 allows for a prosecutor to consistently, continuously review a case. In the middle, something comes up. Either the witnesses disappear, sometimes they do actually disappear, and you're left with a file. How do you continue such a case? For you to even ensure that you give justice to that case, you withdraw so that when we return it, we will have an opportunity of giving justice. Ma en okang' ma apisi Jamin buche kao mar kelo telo makare e tijegi, kaachiel gi rango chal mar jotijegi, gino makelo yot e kinde ma gidhi nyime gi tije. Purity Ruhama, Ramogi TV, Kisumu.